Duol mochung' ne tayo chenro mago mag duond buche e od bura mano mong'ere kaka PPLC ochalo nyinge adek ne od bura mar bedo jokanyo e aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiere pacho ka IEBC. Riwruok mar jogo kwan ISPAC bende ochalo nyinge achiel motelo ne chieng' tich ariyo mano mar juma manyien, odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo mar aputno. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, duol mochung' ne tayo chenro mag od bura PSC, riwruok mar okinde LSK kod ute lamo bende geno mar chwalo jochung' mag-gi motelo ne chieng' tich ariyo mar juma manyien. Ng'wech mar chuogo aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC osechako mako mach. Motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo mar aputno, kidienje mopogore opogore ne rikni mar tero nyinge magi ne karan mar od bura kod mano mar Senate. Kaluwore gi chik manyien mar yiero mar 2024 mane oketie kogno kod jatend piny William Ruto tarik 8 dwe mar 7 higani e kar romo maduong' mar KICC, aput makamano dhi bedo kod jokanyo 9. IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Komiti matayo chenro mag duond buche od bura PPLC dhi chwalo nyinge adek mowuok e duond bura manie piny owacho, duond bura makwedo sirikal kod ng'ato achiel mawuok e duond bura maonge kod jaod bura. Riwruok mar okinde pacho kae LSK kaachiel gi riwruok mar jogo kwan ISPAC biro chwalo nying achiel moro ka moro. Kaka yo mar keto chenro makamano e lweto Bong'o Nyakalaga, riwruok mar ute lamo pacho kae ibiro chung'ne kod jokanyo 2. Motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, duol mochung' ne tayo duond buche e od bura PPLC ochwalo nyinge jokanyo 3 magi ne karan mar od bura. Nyinge PPLC gin Evans Misati madhi chung' e lo duond buche maonge kod jo od bura, Nicodemus Bore madhi telo ne kweth jo od bura mathoth, kaachiel kod Augustus Muli madhi telo ne kweth jo od bura manok. E komachielo, riwruok mar jogo kwane pacho kae ISPAC to idhi telne kod FCPA Andrew Tanui Kipkoech. Duol mochung' ne chenro mag od bura PSC bende ochwalo nyinge 2 ne spika mar od bura Moses Wetangula kaluwore kod jatend kweth jo od bura manok Opiyo Wandayi. Nyinge mag PSC igeno ni biro lando ayanga kod Wetangula chieng' wuok tich juma manyien e kinde mar riwruok mar okinde LSK to pod opando nying jachung' margi. Bang' chamo muma, ting' maduong' mochomo aputno en miyo piny Kenya commissioners manyien majoratiro mag IEBC. Bang' tieko goyo kogno joma biro oro kwayo margi mar bedo commissioners manyien mag IEBC, aputno biro chwalo nyinge makamago ne od bura mondo jo od bura opuodh. Poni jo od bura opuodho nyinge makamago, ibiro chwalo negi ne jatend piny mondo ogwelgi ayanga. IEBC ne odong' maonge kod commissioners e chak dwe mar 1 higani bang' jakom machon Wafula Chebukati kod commissioners Professor Abdi Gulie kod Boya Mulu thuolo margi mar apisi rumo. Commissioners moko ka Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi to ne ogwe tao bang' ka ochung' mopogore kod Wafula Chebukati ewi duoko mar tend piny. Irene Masito ne oriembe tich bang' aput moyiedhi maneno non timbene e kinde yiero mar 2022 yude kod ketho. Commissioners manyien mag IEBC dhi goro kiewo mag gwenge mapacho kae makinde magine okalo dwe mar 3 higani, kaachiel kod bago yiero madundo e kar chung' od bura ma Banisa kod wards 7 mane odong' maonge kod jotelo magi e chak higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.